Kaluwore gi tulo mar yiero madhi nyime e piny Tanzania, moko kuom jopiny Tanzania osechako ringo kendo biro buto e pacho ka, kaluwore kod luoro mar lweny ma gikoni kidek muoch. Ma gikoni en kaluwore gi okang' mar piny Tanzania kumo duond bura makwedo piny owacho no kuom laro tend pinyno. Gino ma gikoni dhi ataro kod chik. George Aoko nigi ler mathoth. E odiechieng' mar adek bang' tulo muoch e piny Tanzania kaluwore gi chenro mar yiero, moko kuom jodak e piny Tanzania ne joringo biro buto e pacho ka kaluwore gi luoro ni lweny mapek kidek muoch kolandi duoko mar yierono. Moko kuom jopiny Tanzania mikoni ne ong'ado kiewo kendo donjo e pacho ka e boma ma Kilgoris, koni giringo gibiro e pacho ka mar yudo resruok. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huku tutakuwa na amani kidogo ya kuishi na kutafuta kutafutia watoto biashara na kutafutia watoto kitu ya kula na kusomesha watoto. Naomba serikali ya nchi zingine ya nje ya Tanzania itusaidie kwa hili. Serikali ya Kenya ituingilie kati, sababu sisi ni wananchi wa Tanzania, tulikuwa tumekimbilia huku, tuko tumekuja hapa kwa sababu uchaguzi uliopita hatukufurahia na hatutaki. Naomba jumuiya yote ya haki za binadamu duniani mzima iwasaidie wananchi wote wa Tanzania wapate ukombozi na katiba yenye sahihi. Gikoni okang' mar piny Tanzania kumo kweth makwedo piny owacho laro kom tend pinyno ne ok en ratiro mar chik, gino ma koro gidwa ni riwruog pinje Afrika odonjre ma kaber to wit kuchande yierono. Ilikuwa inastahili Mama Samia kuipea vyama vingine haki na kumfungua Lissu. Akuje akae na wananchi na wagombee urais. Hakuna uchaguzi inayofanyika hivyo hata siku moja, na ingelikuwa ni hivyo tungepewa haki wananchi wote kupiga kura. Amekandamiza vyama vingine vya upinzani kushiriki uchaguzi, na hiyo si haki. Tunatoa wito wetu kwa jamii ya kimataifa, UN na bunge la Umoja wa Ulaya na shirika zote za haki za binadamu ifutilie mbali uchaguzi huo na isitambulike. Jagoro mar riwruog jotich ma pacho ka Francis Atwoli ne okoni e lweny ma kamano e piny Tanzania kidek kelo ng'ikruok e kindgi kod piny Kenya e kind pinje mamoko, omiyo okwayo ni kaber to midhiero mantiere onego rum. Wish Tanzanians very well in their ongoing elections and also to pray for them that the violence through demonstrations is brought to a stop, because an injury to an East African under East African Community state, it affects us all. And we pray and hope and trust that what is going on will be amicably and politically resolved for the betterment of our region. Komachielo, chenro mag wuoth kod ohala ne omedo rochore e boma ma Isebania manie tong' piny Kenya kod Tanzania kaluwore gi tulo madhi nyime Tanzania. Ma en kaluwore gi luoro masani okwako derepe mag gache matero mwandu e pinyno kaachiel kod jo ohala masani oteno gache kanyo kapod gipimo yamo. Magi timore e sechegi ma jotend arita manie tong' mopogore mag piny Kenya kod Tanzania bende jobet akicha mar garo gi chien jong'anyo ma kidek dwaro ng'ado kiewo. George Aoko, Ramogi TV.